Japuonjre moro mar mbalariany e kaunti ma Homa Bay jaloch mar tugo mar jipange na Viusasa bang' loyo $1 million e jumani. Lydia Akinyi Otieno ma jahigni 22 ma en japuonjre mar mbalariany ma Catholic University jaloch ma hike ni piny mogik ma oseyudo loch ma kamano. Lydia wacho ni odhi tiyo gi pesano e siro sombe kod yawo ohala be machielo. Komachielo, Lydia Nyaboke ma wuok Kisii bende ne oyudo loch mar $50,000, loch mar tugo ma pile ka pile. Okay, I'll clear my school fee first and then I'll invest somewhere kabiashara kidogo because next year namaliza next year, so nitaanza kuhangaika huko, so I'll have something ya kuanzia. Naambia watu wake Kisii wacheze na wake washindi kama mimi. Wow.